Emmanuel. Kawachako en ni Seneta e kaunti ma Kakamega Boni Khalwale wacho ni od bura ma Senate biro luwo chike duto madwarore e kinde bet mar winjo dwaro mar thicho oko e kom jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Khalwale wacho ni od buch Senate biro winjo kendo kolo i dho kweth monywand e burano kapok gibiro gikawo chung' margi. Katika bunge walipopata kwamba wako na mashtaka 11 ambayo Gachagua lazima ajibu, bunge imemshtaki kwa seneti, na seneti ndio itachukua uamuzi wa mwisho. Sasa vile ninarudi Nairobi, ninaenda kukalia kiti yenye Gachagua atasomewa mashtaka, alafu mashahidi wataletwa na bunge mbele yangu. Gachagua ataleta mashahidi yake, nitasikiza mahali yenye maneno italala, ndio ukweli itapelekwa mpaka ulete ushahidi. Mimi siwezi kumtoa bila sababu, na mimi siwezi kosa kumtoa kama makosa iko. Kwa hivyo we are going to listen to the case and make a fair decision as in the meaning of our constitution of Kenya.